malim, Nyasachwa kendo wuonwa, wabiro iri kendo Wuora. Ikonywa kwa dhi somo sura mar 12 ni, Roho Mtakatifu ibed kodwa ka wachako kendo ka watieko e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amina. Daher mondo wasom kwa chako sura mar 12. Ruoth Nyasaye nowacho ni Abraham niya, dariwe pinyu gi wedeni kod dhoodu mondo idhi e piny moro ma abiro nyisi. Analoki oganda maduong', anagwedhi kendo anami nyingi bedo gi huma, mi ji nokonyre gi nyingi kuom gweth. Anagwedh jogo magwedhi to anakwong jogo makwong'i, kendo gen duto ma e piny nokwaya mondo agwedhgi kaka asigwedhi. 4. Omiyo Abraham nochako wuoth kaka Ruoth Nyasaye nochike, mi ne gidhi gi Lut. Ne en jahigni 75 kane odar Haran. Nokawo Sarai chiege gi Lut wuod owadgi kaachiel gi mwandu duto kod wasumbni duto mane gin go Haran, eka ne gichako wuoth mar dhi e piny Kanaan. Kane gisechopo Kanaan, Abraham nowuotho e pinyno nyaka nochopo kar lemo man Shekem e tiend yath mar More. E ndalogo jo-Kanaan ne pod odak e pinyno. Ruoth Nyasaye nofwenyore ni Abraham kanyo mowachone niya, mae piny mana nyikwayi. Mi Abraham nogero kendo mar misango kanyono ni Ruoth Nyasaye manofwenyorene. Bang'e nodar kanyo modhi yo milambo e piny gode man yo wuok chieng' mar Bethel, moguro hembe e kind Bethel gi Ai, ka Bethel ni yo podho chieng' to Ai ni yo wuok chieng'. Kanyo bende nogeroe kendo mar misango ni Ruoth Nyasaye. Bang' mano nowuotho matin kobuoro e wuodhe mochiko piny Kanaan ma milambo. Abraham odhi e piny Misri. To kech maduong' nowuok e pinyno, omiyo Abraham nodhi nyaka Misri mondo odag kuno mondi. Kane ochiegni chopo Misri, nowacho ni Sarai chiege niya, ng'e ni in dhako ma jaber, omiyo ka jo-Misri oneni, to gibiro wacho ni in chiega, kendo gibiro nega mondo idong' negi. Emomiyo yie inyisgi ni in nyamera mondo kik ginega, to gitimna maber nikech in. Kamano, kane Abraham ochopo Misri, jo-Misri noneno chiege nigi chia miwuoro. Jodong Farao, ruodh Misri, noneno Sarai, mine giwuoro berne ni Farao. Eka ne gitere e od ruoth. Farao norito Abraham maber nikech Sarai, kendo nomiye rombe gi diek gi dhok gi kenje gi wasumbni kod ngamia. Ruoth Nyasaye nosando Farao gi joode gi tuoche madongo nikech nosekawo Sarai chi Abraham. Kuom mano, Farao noluongo Abraham mopenje niya, ang'o momiyo isetimona kama? Ere gimomiyo ne ok inyisa ni Sarai en chiegi? Mar ang'o ni wuonda ni en nyameru? Mi akawe mondo obed chiega. Chiegi ere? Kawe mondo udhi. Eka Farao nochiko joge mondo oriemb Abraham gi chiege e pinye kaachiel gi gige duto. Erokamano Nyasaye nikech in Nyasaye mar ler. In Nyasaye mohero joge. Wagoni erokamano kuom bedo kodwa kawuono. Ka wasomo sura mar 12 mar kitabu kata buk mar Chakruok. Walemo Ruodha ni mondo ibede kodwa nyaka warom e sura mar 13. Amen.